Makedo ne ratiro mag jok mamine counties ma Trans Nzoia koro dwaro ni sirikand county no kaachiel kod duol mochung' ne obila e county no mondo oger apise mabiro konyo joma mine ma ratiro magi rocho ahinya to kaluwore gi lwenje mag dhoudi. Okang' ma kamano biro bang' miyo moro yudo masira mag lweny keny kendo yudo hinyruok marach e gweng' ma Kasaigat ka nyaka sani pok oyudo ratiche. Sharon Ong'ao nigi mathoth e wi wachni. Ma en Regina Njoki ka intiere e dalane ma Kasaigat e county ma Trans Nzoia. Intiere gi hinyruok mane ok oyude masira mar apaya. Hinyruok ma kamano ne oyudo kaluwore gi masira mag lwenje mag dhoudi. Owacho ni ne ong'ade gi beti gi wuon ode mong'ere kaka James Ndung'u kaluwore gi gwenyruok mar paro mane gibedo godo e odgi. Njoki wacho ni ketho mare ne en kwayo wuon ode mondo kik ousi mwandu mag familia marge. Kimbia na pikipiki, kuna pikipiki alikuwa nayo, akakimbia na panga, akaenda akaripoti Maili Saba police station. Akajiripoti akasema nimekatakata bibi yangu mkono hata nadhani iko chini. Lakini kichwa nilikuwa nataka kumuua, lakini yeye akawa mwerefu akajisuia na mikono. Kwa hivyo sijamuua, lakini ako hapo labda hana mikono. Ang'oma notimore bang' masira makamano. Akakimbia, mimi nilimwonea hapo kwa hapo nje na panga imenolewa mpya na greda. Hakuna kitu tuliongea, mimi nilimwambia tu kweli nisamee. Kumbuka tu neno moja tu nimewahi kufanyia juu yeye ni mgonjwa wa kidney failure, anafanywa dialysis. Sasa anajiexcuse na hiyo, lakini akili yake iko timamu kabisa. Njoki wacho ni kata bede ni ne osechiwo report mar masira mane yudo e lwet chuore to pod ni thuolo. Owacho ni okang' makamano osemone yudo ratiro kata bede ni pod entiere gi adhonde mane oyudo e masira makamano. Njoki wacho ni masira makamano osebedo kamiye obedo gi paro matut to chuore to pod bwogo ngimane. Okenge mag manyo jaod Njoki mong'ere kaka James Ndung'u ok osebedo mayot kaluwore ni ok osebedo ka omako simb ong'we yamo nyaka ne wandik report makama. Duonde makedo ne ratiro mag joma mine oseyo okang' makamano ka koro gidwaro ni duol mochung' ne arita kwe kaachiel kod sirikand county ma Trans Nzoia mondo oger apise ma ibiro bede ka iyalo kendo ichiwo hocho ne joma mine mabiro bedo ka yudore e masira maket kod magi. Huyo mwanaume alishikwa. And we also want to know, as women leaders of Trans Nzoia, the reason why aliwachwa from police, sahi ako free, anatembea, tena anaendelea kutishia huyo mama. Duol mochung' no bila kata kamano, okwayo jogo modak e Kenya, mondo odage gi kwe e kindege, kendo omany yore mar tieko pogruok ma gintiere godo, kapok chik okawo kore. Sharon Ong'ao, Ramogi TV.